Machiegni e penj laktar kamwacho ni ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari nitiere studio ka bomiye thuolo mondo mionyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin to wadonje to kachiel. Machiegni e penj laktar bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano. Nyinga Kevin Omondi Wahware an ja Ugenya mogodo Gunja. To an kod lony weche go mag bero thiedho kachiel to geng'o tuoche mopogore opogore kaluwore gi weche mag chiemo. Erokamano. Iwacho ni en bero thiedho kachiel kod geng'o tuoche mopogore opogore mag del kotenore kod weche mag chiemo. Wang'eyo ni weche mag geng'o ere kaka inyalo ti kod chiemo e geng'o tuoche? Wang'eyo ni mondo igeng' tuo mane del nitiere gik mowacho ni askeche mageng'o del mageng'o tuoche mopogore opogore. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Erokamano. Bero watemo wacho ni ngima dhano pile ka pile nyaka bed mopogore opogore kaka imedo dongo pile ka pile, kaka imedo dak pile ka pile, ber mar paro kata geng'ruok mar del kata gerruok mar del wuok kuom chiemo. Koro mondo mi wach ni in iwuon igerori kaka onego ibedi ama ibed gi remo mowinjore kata paro maler nyaka bed mana kuom chiemo michamo. Thiedho watemo wacho ni in gimi chamo. Koro kichiemo makare ngimani ni kare. Kichiemo marach tuoche mang'eny biro kuomi. Erokamano. Kaito magi bende en ga gima wanyalo wacho ni chiemo duto nitiere gima gitimo e geng'o bero kachiel kod thiedho. Mane thor wach nyakwara Mugia Jwang kendo amor mokalo ni Dr. Kevin tiere studio ka to kata kamano kwa dhi kete e yo achiel to wadwa keto maino e mine mapek chiemo makare e diere ma ng'ama miyo pek. Daktari her mondo mwang'e ne seche ma ng'ato pek ang'o momiyo ber king'yo gi maino kaka ochiemo kod gik machamo. Watemo wacho ni sama ng'ato pek nitie lokruok mang'eny mabiro e dende nikech koro ok en ng'ato achiel gin ji ariyo. To wacho ni mondo miyo odag makare en owuon kaka ng'ama miyo kaachiel to kod nyathi moting'o nyaka bed ni waketo maino e kit chiemo mochamo. Tiende ni kochiemo marach en owuon biro bedo gi afya mok ber, ngimane ok bedo maber, to kata nyathi mabiro nyuolono bende biro bedo gi shida mang'eny mbele kanyo. Erokamano. Mondo bed gi afya maber nyathi mabiro nyuolono bende obed kod ngima makare. Tudna weche gi daktari. Koro wawacho ni nyathi wuok kuom miyo kendo mane kumodake kuom dweche 9 ma en tiere ich kanyo. To wacho ni mondo mi nyathino odag kare kendo odong kare bochopo ratil mopogore nyaka chieng' minyuole, chiemo mochamo wuok kuom ng'ama miyo. Matiende ni mondo mi nyathino wuog kare gi ngima makare gi paro molosre maber nyaka miyo mokwongo chiem e yo makare. Koro sama miyo ni ochiemo makare to yudo ka nyathini biro chamo chiemo mowuok kuom miyo ni en owuon. Kwa mfano nitie gima iluongo ni calcium maloso choke mag nyathini. Ka miyo kochamo calcium moromo to nyathino bo chamo dend min gi owuon. Koro wacho ni mondo miyo gigi kik timre nyathino wuog makare gi ngima makare, chiemo makare nyaka kuong wuog kuom miyo nikech miyo ni e ot ma nyathini odake. Erokamano. Erokamano. Nyayudo ka samoro ka ng'ama miyo pek to nitie chiemo ma joma mine wacho ni ok inyal chamo seche magi pek kata chiemo magi wacho ni ma chunji oketo ge. Bende pani en gima kare mar joma mine bedo kod special diet diere magi pek? En gima kare kendo en gima temo jiwo kinde ka kinde mondo obed kamano ni mara bedo gi nyathi kata gamo remo kendo ting'o nyathi kuom dweche 9 nitie lokruok mang'eny matimore del mar ng'ama miyo. Ma sama lokruoge gi timore odiechieng' kod odiechieng' chakre ogam remo nyaka dwe mar 9 nyalo miyo kaka chiemo lokre. Kwa mfano yudo ni mama ni chiemo makare to sama ogamo remo makoro yach ma en gi nyathi kama to chunye nyalo chako bedo malem ama nyalo chako bedo gi ng'ok e kinde masakasa. Koro ok inyal chuno ng'ama chal kama mondo cham chiemo ma kawaida, nyaka imany ne gima ochamo mondo mi obed gimane obed maber. En kamano. Ok inyal chune nyaka imany ne gigo monyalo chamo mondo mi gimane obed maber. Gigo monyalo chamo gin kaka gini to bende ok inyal chune samoro kaka ji odak nitiere kuonde ma samoro ido gimoro tek ma mantiere no to chunya ok dwaro. Titimo nang'o to mane mantie? Erokamano. Koro wacho ni chiemo e kinde ma miyo pek watudo kod paro. Koro watemo wacho ni achiel kuom gima nyalo miyo ng'ama miyo chiemo e yo makare en kwe mar paro mano mokwongo nikech sama ochamo chiemo kadonjo e dhoge kadhi e iye nyaka ochiem gi e pache bende. Mar ariyo watemo ng'iyo miyo ka miyo kata ich ka ich opogore. Ibiro ni kane gi nyathi mokwongo ich mokwongo kata ich mar ariyo chiemo e kinde ka opogore matin. Koro watemo ng'iyo ni miyo ka miyo ang'o mohero kinde ma mopek ang'o mokodwa. Koro yudo ni sama miyo biro iri kopek kata sama idwa konyo miyo mapek ikuongo ipenje ni ang'o ma en godo e ot monyalo chamo.
Bang' mano wanyalo temo konye bende kaluwore gi kit tedo. Nitie miyo moro ma ka samogamo remo mopek no ohero mana buka koro kodwa achiela. Nitie jok moko be ma ohero mana nang'a ok odwa gi mitoko ne mang'eny. Nitie jok moko bang' be nitie rangi moro mohero. Samoro wacho ni nyathino ogole rangi marakwar. Koro kitoko ne san marakwar to chako ng'ok. Koro itemo manyo ni ang'o momiyo gigi timore. Kisefwenyo mano to koro achiel kachiel itemo ng'iyo ni kama mani ng'ok nikech gima chal kama we wawil gimopogore. Koro nyalo bedo kit tedo kata kind chiemo mochamo. Mama in gima nyaka ng'enya nikech thothne joma mine seche ma gipek yudo ka chiemo moko ai chunygi yudo ni ka samoro bende gi chiemo to ginyalo golo oko. Anyalo ni seche ma gichiemo bende samoro ok onyal chiemo ma mochomo yo to chiemo matin tin obilo matin tin. Kata kamano gima duong' mokalo ni en mondo mi ochiem e yo makare. Ma wedi biro pimo ni chiemo makare kuom joma mine mapek chal nade. Ang'o manyalo miyo ng'ama miyo chunye wuok e chiemo kuom ranyisi kata ka en kitungu kiwang'o to winjo ka gima chunye dwa ting'ore kod weche makamago. In kaka laktar anyalo lony ne weche mag chiemo mwedhi nyalo tudonwa gik moko ariyo gik tudruok ma gintiere godo momiyo ma thoro timore ahinya ne mine mapek. Kuom ranyisi kitungu kaachiel kod rech samoro kata matumbo samoro ka itedo but ng'ama miyo mapek to bedo kod chandruok. Tudruok mane e yor science mantiere kind weche ariyo. Erokamano. Mokwongo wacho ni hormonal changes mondo miyo nyathi obed e ich kuom dweche 9 go bang' nyuole nitie hormones ma nyaka bedi. Nyalo ni ng'ama pek miyo mapek dende opogore gi miyo ma ok pek. Koro nitie hormones ma dende golo ma seche go nyalo miyo chunye oker chiemo. Mar ariyo wach ni nitiere lokruok e fuonde kata e dend ng'ama miyo. Mokwongo iyudo ni sama nyathi dongo ma ich dongo to odiyo oboye malo koni. To odiyo ich bende. Koro ka ich temo mondo dire. Koro ka mama ni sama iye dire to nitie gima wach ni reflux owinjo gima chiemo dwani mondo owuogi. Koro wach ni dongo mar nyathini sama okawo space maduong' e ich kae to odiyo ich kaduogo malo. Koro ka mano be kiscience miyo ijni dire kendo chiemo dwani mondo donj makare. Wawinjore. Mar adek en environment kata lwasi ma mama nitie. Iyudo ka mama nyalo bedo lwasi moro moko ere chiemo. Mama watemo wacho ni kaka ikelo ni chiemo no nyalo miyo oher kata ok oher chiemo no. Kaka itoke bikete san, kwa mfano samoro imiyo mama mchele marachar timiyo gi kabich marachar. Koro en ko ng'iyo san ni to kone gima more e san no. Koro mano kende miyo chunye wuok. Koro mano wacho ni psychological kit paro ma en godo samo pekni. Erokamano. Inyo ka Dr. Kevin opimonwa kata nyakwara mugejong tudruok mantiere kind weche ariyo gi thothne joma mine ka pek tiyudo ka chunye lewe kata odwani mondo mi ong'ogi kata mondo mi obed mabor kod tedo ma itedo to ok mano kende yudo ka samoro chunye gombo ni mondo mi ochiem to konyal chiemo koluwore kod kaka icha medo dongo to odiyo ich odiyo nyimbich. Seche modiyo ich odiyo nyimbich nitiere kaka interfere gi gik mang'eny mokalo e ich ka amang' miyo ok onyal chiemo e yore makare. Kati wacho ni en yor tedo kaka ikelo chiemo no kata kaka itimo presentation kachiel kod ndhadhu ne kod kata kako chal bende ang' no mi ng'ato dwar chiemo kata ng'ato ok dwar chiemo. Daktari kapok wadhi mabor ahinya moro wang'iya ne thoth chiemo ma bende chunye joma mine aga seche ma gipek gi gimomiyo kaeto wadonje kidieny machielo mar twagne. Erokamano. Watemo wacho ni achiel kuom gima mine ok ohero seche ma gipek en chiemo ma mo ng'enye nikech mo kelo chuny malepo. Wawacho ni mama ni samo pek, sama nyathi dongo to iye dire, mano nyalo miyo winj kogombo ng'ok. Koro itemo kawo chiemo maonge mo mang'eny mondo imiye. Mar ariyo en chiemo mokete e viungo mang'eny, wacho ni spices. Ikawo dania ikete, ikawo hoho ikete, ikawo kitungu saumu ikete. Koro temo wacho ni sama harufu gi okikore, to ne wacho ni hormones bende chande, koro ok winj ka chunye gombo. Watemo wacho ni ng'ama pek kitedo ne titemo keto spices matin mogik obed kata kitungu kende kata gi nyanya. Mar adek ok giro chiemo mapoth, wacho ni texture ok inyal miye chiemo moko mapoth, wacho ni ikawo nyoyo timede gimoro bedo mapoth ama iketo mchele gapoth owinjo ka chunye lem. Koro temo wacho ni gidhi ne chiemo motuo, watemo wacho ni whole grains koro nyalo bedo ne chiemo motuo ber moloyo. Erokamano. Wathoro ga bedo kod kidienje mopogore opogore mag chiemo bende kachiel kod yedhe makonyo ga joma mine mondo mi oten chiemo makare. Kuom ranyisi folic acid, Dr. Kevin. Muna folic acid kuom joma mine mapek kod gima okonyo e yor chiemo. Kaeto bende kapo nitiere chiemo mamoko mantiere kod madini mar folic acid ni kopogore kod tablets kata tembe ma joma mine nyuolo. Erokamano. Watemo wacho ni folic acid to gi iron dhi kumoro achiel. Koro magi achiel kuom chiemo watemo jiwo kabisa mondo ng'ama pek ocham kata ng'ama miyo marito nyuol mondo ocham. To watemo wacho ni nitiere nyathi sama nyathi dongo e ich
nitiere gima wacho ni tubal defect, neural tubal defect. Iyudo ka nyathini olosre ich ka to en gima iluongo ni lumbru malosre kuom nyathini. Koro sama mama ni kochamo folic acid moromo ama kochamo iron moromo, iyudo ka onyuolo nyathi ma lumbru ne nigi shida okodinore. Mana achiel kuom shida manitiere. Mar ariyo, folic acid kachiel to kod iron miyo mama ni ok bed gi anemia, tuo mar remo. Nikech sama mama pek odwaro remo mang'eny e dende nikech nyathini be nyaka ti gi remo ni. Koro sama kochamo chiemo man gi folic acid kata man gi iron to miyo remo man e dende dok piny, to nyalo bedo gi anemia. Ma samoro iyudo ka kobedo godo to nyathi wuok ka ndalo ne pok ochopo, ama nyalo nyuol nyathi motho chuth, ama mama ni wuon nyalo tho kapod ndalo ne podi. To watemo wacho ni folic acid ni wuok kuom alode sana sana ma green kata ma majan momorore. Wan kanyo gi kienyeji kwa nyalo yudo, wan tiere kanyo gi spinach ma be kele maber kabisa. To iron be wacho ni folic acid ni konyo absorption mar iron. Batene niya, ni samo chamo iron ni mondo mi dende okaw iron nyaka folic acid bedie. Koro mano be kendo gima chielo ma folic acid konyo godo ng'ama pek. Koro samo chamo iron kata chiemo manigi iron to chamo folic acid bende, chiemo manigi folic acid tido ka koro iron donjo dende mayom. Koro okonyo yore mag remo, okonyo nyithindo mondo kik bed gi tuo mag lumbrugo, okonyo mama ni kik bed gi anemia kata kizunguzungu mang'eny nikech remo tin e dende to gi moko machal kamago. Alafu kaka nowacho ni chiemo ma majan sana sana kaka spinach gi vienyeji, alode ma kienyeji go wayudo be kuonde kuom olembe kaka machunga, wanyalo yudo kuom avocado to gi chiemo pogore kamano. Olembe, machunga, alode maralum mago duto te bro yude madini ma daktari wacho go miyo kiki wach ni nyathi otenga kichamo alot oyo ibo yudo chandruok matamre gi nono. Omiyo kanyo en kama onego binwa kete maino ni cham chiemo minyalo yudo, obed ni en alot ma majan, obed ni en chiemo kaka olembe, obed gimoro amora ming'eni nyalo wi madini tem mondo mi iyud kaka inyalo konyo go. To bende yudo ga daktari ni wantiere ga kod wantiko pogore kod folic acid kachiel kod iron, miwacho nitiere ga supplements mamoko ma bende joma mine mapek thoroga muonyo. Thothne gin mage? Erokamano. Kopogore kod folic acid gi iron, nitiere kendo madini moko mabeyo monego bed ni ng'ama miyo tiyo godo kata monego bed ni ginwang'o. Mokwongo wan gi calcium. Kaka nowacho ni calcium chande wanyalo yude kuom chak kachiel kod chiemo machal kamago. Tiyudo ka en owuon okonyo gero choke mag ng'ama miyo ni kachiel to gi choke mag nyathi. Gech nowacho ni sama ng'ama miyo kochamo calcium moromo to nyathini biro yudo calcium kowuok kuom min gi. Matiende ni obiro kawo choke min gi kae mabiro timo nade, emobiro rudo mondo tim nade, oti godo. Mano mokwongo. Mar ariyo wantie gi zinc ma bende konyo e dongruok mag cells mag del kachiel to kod mama ni koro kik obed ng'ama chandore. Nikech iyudo ka nitiere jok moko ma sama gi pek to kata tuo mar diep nyalo gogi. Koro zinc ni konyo e yorno bende. Mar adek wantie gi vitamin D, mano wanyalo yudo chieng' kuma obete. Watemo wacho ni ng'ama miyo mapek ber ka ochieng' sana sana seche mag onyango gokinyi, ok chieng' ma saa 7 manyalo miyo muche rum chande. Wayudo ka nitiere madini moko opogore ma bende ng'ama mama nyalo yudo kata vitamins opogore. Wawacho kaka vitamin A moyudo kuom chiemo, watemo wacho ni chiemo ma orange in color, ma king'iyo kaka nyanya, carrot, mago nyalo konyowa gi vitamin A. Erokamano. Mana kaka iwinjo daktari owacho no, seche ma ng'ama miyo pek onego bed ni ng'iye maber mokalo mondo miyo yud kaka onyalo chiemo. Ok ni ochiema to chiemo mondo miyo yud kaka onyalo geng'o tuoche, onyalo thiedho tuoche, kata kaka onyalo bedo kod ngima makare. To ok en mare kende, nyaka mar nyathino ma oting'o no, nikech koko tim mano to en owuon onyalo wito ngimane, kata onyalo wito nyathi moting'o, kata wanyalo wito gi duto te. Omiyo ka ponono ni neno chenro ni gi odiechieng' ma kawuono to in gi miyo mapek, med kete ka kwaduoge kidenyi mar ariyo to wabo ng'iyo yore mamoko mabende joma mine mapek nyalo ritore godo e yo makare, to mana e yor chiemo. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies za patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Jogi okogeno kuomi kaka iparo no, to bende okgigeno kuom masinde. Nikech anawuon ka aseyudo nigi tich moro machielo. Rangane kacha, Manat Nyakwari e Chabiro.
Wanne wasewinjore, nwabiro wacho nanyuola wawechegi mos mos. Tok mapiyo piyo kamano, wawere kodgi mondi. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Kevin e studio ka awang'iyo chiemo makare e diere ma ng'ama miyo pek. Daktari, e chenro moro ne wang'iyo kacha ni kaber to nego beni ng'ama miyo kapok omako ich, nikech sani wacho seche mopek, kapok omako ich to nitiere kako nego beni chiemo, kako nego beni oritore, kaito kose mako ich. Moro wamule mana matin kapok omako ich, kaka wadhi nyime kod twak wa makawuono mar diere mopek ni. Erokamano, wawacho ni kapok ng'ama miyo mako ich, ber kobedo kod ikruok moikore, ikruok mowinjore makare kapok ochopo kamano. Ejoche ni sama ng'ama miyo mako ich, odhi bedo gi dhano mar ariyo kuome e dende. Matiende ni gigo tema ng'ama nyathini biro dwaro e ng'amani nyaka oyud kowuok kuome. Mokwongo wayudo ni nyathini biro dwaro teko mar dongruok ei min gi kae, teko mar mondo los fuondene, teko mar mondo tuge ei min gi, mano biro wuok kuom min gi. Koro ni mamani nyaka cham chiemo mamiye teko koikre ne nyathini. Mar ariyo, wawacho ni mamani nyaka bed ng'ama nigi kilo moromo, kalure gi bor mare, wacho ni BMI, nyaka bed mama kopimo kilo mare, to ok obed mama kilo mare ni piny. Wacho ni mondo miyo imak kich mibed gi nyathi e yo makare nyaka chieng' nyuol, nyaka bed ni gi kilo mowinjore kalure gi bor mari. Mondo sama nyathini imako kata sama nyathini donge ei, ok omadhi, wacho ni nyathi omadho min gi, ok idher moloyo kaka ncha intie. Mar adek, wacho ni nyaka bed ng'ama timo orako, nikech mano be en part of nutrition, nikech nyathini biro dongo kuomi to biro mi jony mar del. Koro nego bed ni seche mag okinyi kata seche mag odhiambo, at least dakika 30 nyaka tim ang'o, nyaka bed ng'ama njao del, nyaka bed ng'ama timo orako. Mar ang'wen, nyaka bed ng'ama modho pi mang'eny, nikech nyathini rembe dhi wuok kuomi, pi matie dende dhi wuok kuomi. Koro nyaka bed ng'ama modho pi moromo pile ka pile, katin to lita 2 gi nus katin, ok ni modho nikech riyo ingi, lakini modho e ikruok. Mar ang'wen, nyaka bed ng'ama chamo chiemo magero del, proteins mang'eny, nikech nyathini mondo miyo dende ogere bochop kama kare, proteins mabo gero dende go wuok kuomi in iwuon. Mar ang'wen, nyathini odwa ni mondo bed nyathi ma wiye ni kare, kata nyathi ma obwongone ni kare, ok nyathi ma wao. Koro wacho ni gik madhi loso wi nyathini kaka iron, folic acid, zinc, mago nyaka tim ang'owa, nyaka ichame yo makare. Erokamano. Ilere maber mokalo, winjo kimulo kar pi kacha seche ma ng'ama miyo pok omako ich. Koro waduog kama ne wantiere, kama ng'ama miyo osemako ich, kachiel kod gik mimadho, gibeda pi, onyalo bedo pi olembe, anyalo bedo gik moko kaka chak kod gik makamago. Wamula ne gik mimadho kata gik machalo pige kod mine mapek. Erokamano. Koro wacho ni sama ng'ama miyo pek ma en gi nyathini dongo, sama nyathini dongo to odiyo ofuko mar lache kata pie. Kwedo ka ng'ama pek bro siko kati mang'owa ka olo pi matin, olo pi sechete ka sechete. Wacho ni mondo miyo kiko bed ni onge pi dende, nyaka modh pi mang'eny moloyo. Koro wacho ni ng'ama miyo mayach manigi nyathi onego bed ni modho pi mang'eny moloyo ng'ama ok pek, nikech wach mar olo pi saka sa. Mar ariyo, watemo wacho ni ng'ama pek kata ng'ama ikore bedo mapek kik madh kong'o, nikech kong'o kala ng'owa kalo kochop nyaka kuom nyathi. Ndalo moko jatuo moro wacho ni obiro nyuolo nyathi momere, lakini ok onyuolo nyathi momere mak mana ni gik ma loso dende nyathi kaka madini gi, nitie kaka kong'o tim ang'owa, kong'o njao gi. Koro nyathi ok losre yo makare, nyado ka nyathini samoro onyuole ka ndalo ni podi, ama konyuole nyuole gi kilo matin, nikech mama gi ncha tim ang'o, ncha madho kong'o. Wawuoyo kendo kuom gik mimadho, gimoko kaka bia kata ndawa, konego bed ni ng'ama miyo madho samo pek.
Ng'ato notemo wacho ni busa gi gik machal kamago ni medo teko. Otemo wacho ni ler hygiene e kit gik mimadho gi ber king'iyo kabisa e sama ipek. Koro watemo wacho ni kata mana busa go obed kong obed bia kiko madhi. Watemo wacho ni oti gi pi maler mochwaki mothiedhi kuom kindego. Erokamano. Oti gi pi maler mochwaki kuom kindeno. Iwacho kata nitie gik kaka kongo kaber ng'ama miyo mapek ok onego madhi, ndawa kaber ng'ama miyo mapek ok onego fuoti, kapo nono ni en joka bia kata changa, weche ma kamago ng'ama miyo mapek ok onego madhi nikech ang'o, nikech thothne gikelo chandruoge mopogore opogore. Nikech chenro ma kawuono wapuonjore kuom chiemo makare ne joma mine mapek, mulna mana matin chandruoge kata ariyo kata achiel ma kongo dhi kelo ne ng'ama miyo mapek po nono madho kongo ka wawere kod weche mag hygiene matin. Kaeto wachak wang'iya ne chandruok ma ndawa nyalo kelo ne ng'ama miyo mapek. Ne wantiere diere moro kamoro to miyo moro ne pek, to wacho kata ni daktari ne ema noyiene nonyalo madho glasses 2 mag wine, kik okal glass 2 mag divai. Moro kang'eyo kaka in jagono molonyo weche mag chiemo inyalo wache ang'o? Erokamano. Watemo wacho ni sama miyo pek en gi nyathi kuome monego bed ni orito makare. Koro kongo timo gik mang'eny e del ng'ama miyo. Mokwongo kongo nyalo miyo wich wil. Ibiro ni sama ng'ama miyo omadho kongo bomer to wiye biro wil gi sach mag chiemo, ok obi chiemo kare. Namba 2, ka en ng'ama muonyo ifas kata iron, wiye biro wil timang'oa muonyo yath. Koro iyudo ka omer ba wil gi timang'o gi muonyo yath. Mar adek iyudo ka ng'ama miyo sama madho kongo samoro nyalo lwar piny, mago pod wawuoyo kuoma gik manyalo timore e oko koni. Samoro omadho kongo bol luar gi iye, otimo ang'owa, onya nyathi mane iye, samoro kata buogo nyathino. Mar adek wayudo ni kongo nigi calories mang'eny kabisa, moko onego bed ni omiyo chamo. Nikech samo chamo mano to omedo bedo gi fats mang'eny e dende. To wacho ni wadwaro na fats ma nyathi cha timo nade, nyathi cha dongo godo. Koro sama imadho kongo mang'eny tibedo gi boche mang'eny e pinyi. Wayudo ka mondo mi nyathino yud nafas mar dongo tame. Wangjore. Aya nitiere koro kwadoke wach mar ndawa. Wacho ni ndawa is teratogenic. Matiende ni sama imadho ndawa gigo nyalo kalo e placenta machop kuom nyathi. Koro doka sama ochopo kuom nyathi chako miyo nyathi nok donge yo makalo. Nitiere gimo wacho ni obinde, onyalo bind madini moko makoro kiyud gi e dendi. Koro kata kichiemo timadho ndawa to kitimo ang'owa ok chop ne nyathi chiemo ni e yo makare. Iyudo ka kendo ng'ama madho ndawa nigi tuoche mopogore opogore. Samoro imadho ndawa tuoche mag obo odonjo kuomi, imadho ndawa tuoche mag odonjo kuomi. To wacho ni sama ng'ato tuo ok ochiem e yo maber kata chiem e yo moromo. Iyudo ka sama ng'ato madho ndawa bo aondo goye ama tuoche moko goye kata madho kongo ba tuoche moko goye, nyathini koro bedo ga ng'owa shida mang'eny nikech min gi ok chiem e yo makare. Erokamano. Ne wantiere kod picha moro kama ne ber mokalo ma bende nyiso kidienje mopogore opogore mag chiemo. Kawuono wang'iyo chiemo makare kuom mine mapek, daktari omulonwa yore mang'eny mokalo kachiel kod kidienje mopogore opogore mag chiemo. Mo wacho kata ni kik imul en ndawa kachiel kod kongo, wacho kata ni kaber gik moko kaka busa kik imadhi nikech kopogore kod ni gibro medi calories, wabo mulo kar calories kanyo bende matin. Kopogore kod calories iwacho ga ni ndawa bende medo tuoyo nerves kata leche mag del. Koro iyudo ni chiemo kata kichamo to ok dhi donj, ok bi ywaye maber e remo modonj kaka dwarore. Kaeto kongo bende tuoyo del, tiende ni ang' idwani mondo miol pisa te ipuko pi mang'eny kata iwito pi mang'eny, ok en gima kare kata matin. To gin chiemo mage kare monego bed ni chamo seche ma ng'ama miyo pek, kata in nego bed ni miyo jaodi seche mopek. Wantiere kod kidienje mopogore opogore ka mag chiemo, to kang'eyo kama bende en Afrika na ahinya, to kapo nono ni en bende inyalo konya kode daktari mondo wang'i kidienje ka kidienje mar chiemo kod gik moting'o. Kaeto bong'iyo quantity ma ng'ato onego bed ni chamo. Onego bed ni chamo nyaka giwinj kiyieng', koso onego bed ni chamo mana matin, to onego bed ni chiemo e intervals kata e kind saa marom nade. Erokamano. Koro wawacho ni nitiere kidienje chiegni 6 mano kwa medo gi pi mag chiemo onego bed ni ng'ama miyo chamo. Mano koikre mar mako ich kata sama en gi nyathi mopek ma nyathi dongo. Koro wacho ni achiel kuom gima duong' e mogik en chiemo ma miyo ji teko, wacho ni carbohydrates. To carbohydrates kae wacho ni koro kodwo ki Afrika wan wang'e ni kuon. To wacho koro ni gin chiemo ma koro gito golo mogo. Kanyo oting'o kuon, oting'o mchele, oting'o rabuon, oting'o omuogo, marieba, oting'o nyaka nduma. Koro mago gin chiemo ma medo teko. Wacho ni nyaka mchele ni nyathini mondo dongi bo bed kare kendo min gi mondo yud teko mar ting'o ejni nyaka dweche 9 nyaka ocham kidieny mar chiemo ma medo teko. Mar ariyo wantie gi dongruok madhiye e mbele miyoni. Koro wacho ni chiemo magero del. Nyathini nyaka dende losre, nyaka dende gerre, nyaka fuonde ne losre maber bang' nyuole ka nyathi man gi kilo. Koro wacho ni chiemo magero del gi wan gi tienge adi? Tienge ariyo. Wantie gi mago mawuok kuom le
kata ni animal proteins, to wantie gi mago mawuok kuom cham. Koro mawuok kuom le, kanyo wantie gi ring'o, wantie gi tong', wantie gi rech, omena, gweno, ma wan go alwora marwa maber kabisa. To kwado kuom cham, kanyo wantie gi njugu, mwanyalo chamo kanyo, wantie gi olayo, oganda, koro kama gin chiemo magero del. Koro kik miyo cham chiemo mamedo teko kende, carbohydrates kende, to nyaka ocham nyaka chiemo matimo ang'o magero del. To magero del gi o balance, ochamo mago mawuok kuom le, kaachiel to mago mawuok kuom cham kata kuom chiaye. Mar adek wantie gi vitamins mawacho ni wuok kuom alode kaachiel to golembe mopogore opogore. Gin gikonyowa e geng'o tuoche. Gikonyowa e geng'o tuoche, luoko remo, kendo miyo tuoche mamoko kaka kansa kata manyalo biro e kinde mag mapek ok makwa. Koro kanyo wantie gi alode manie alworawa, sana sana mamajane, obed skuma, obed spinach, ododo, apoth, mago, kaachiel to golembe, waneno kanyo ka wantie gi avocado, wantie gi maembe, gi mopogore opogore. Mar ang'wen wantie gi modhi. Modhi to koro fats and oils. Gin watiyo kodgi e seche ma watedo, nikech ni nitiere vitamins moko mantiere chiemo gi mabro mana wuok kamoe mogologi, wacho ni fat soluble. Koro ka ng'ama miyo matedo kata ng'ama itedo ne mapekwa, onego bed ni chiembe ikete mo matin mondo kon golo nutrients gidongi. Wantiere gi minerals mane wasewuoye ka, moting'o calcium, oting'o zinc, oting'o iron, mago watimo wa supplement. Wanyalo muonyo tablets kata wanyalo yudo gi bende kuom chiemo. Mar auchiel kendo mogik wantie gi pi. Wacho ni pi be en part of diet. Koro ok inyal chamo chiemo gi te tiwe pi oko. Nikech gima miyo chiemo ni wuoge iba chope remo en kokalo kuom pi. Gima biro miyo wuog kuomi ochop kuom nyathi kokalo kuom pi. Gima biro miyo irege maber bo onjawre ma dendi nyalo tiyo kode en kokalo kuom pi. Koro ni ng'ama pek kata ng'ama miyo mapek onego bed ni chamo kidienje gi te e odiochieng'. Moko nindo nyakonchiel kata kumoro. Kamano. Kidienje gi te e odiochieng' ok ni onindo konchiel. Mak mana ni samoro nueng'o kata yuto nyalo kelo chandruok matin. Inyalo yudo ni samoro kama ng'ato nitiere, gima nyalo yudo mayot en rech. Wati kuom ranyisi gi mar rech. En rech ma koke en omena, to en obambo, koke en obambo, to en wew. Kidienje mopogore opogore mag rech tiyudo ka alode tin. Ok ang'eyo kaka inyalo advice kata kaka inyalo ng'ado rieko mondo mi o supplement. Kata yudo ni rech oromi, alot ni inyalo yude kanye kata kapono ni ok yude mochumoyo. Olembe inyalo so kanye e diet ni odiochieng' seche michiemo, nikech ni wacho ni obed matindo tindo to mang'eny e odiochieng'. Onego bed ni isoyo gik moko kaka olembe kanye, gik moko kaka pi isoyo kanye, koso onego bed ni en breakfast, lunch. Erokamano. Wacho ni kwa kawaida wang'eyo ni korwa koni chiemo didek odiochieng'. Ng'ato chamo breakfast gokinyi, ochamo lunch, samoro chamo sapa gotieno. Wacho ni ng'ama miyo mapek maikre kata moting'o nyathi onego bed ni ka chiemo odiochieng' to katindo onego bed ni chiemo dibich. Matiende ni e kind breakfast gi lunch kae nyaka bed gi gimoro matin kata en nya olemo moro, kendo e kind lunch gi sapa ka nyaka bed gi gimoro matin be snack moro e diere kanyo. Koro ka miyo ni watemo wacho niya, kidwaro protein watemo wacho ni ring'o to goganda chalre. Mak mana ni ring'o nigi proteins mang'eny nikech en owuok kuom le kata kuom chiaye, to ganda owuok kuom cham. Koro temo wacho ni ber ki balance, ipimo wacho ni kaka wuono ring'o onge, kata kawuono rech onge, kata kawuono tong' onge, omena nitie. To ka omena okoso, wantie gi njugu ka, to wantie gi oganda ka, to wantie gi olayo ka. Koro temo wacho ni sama proteins ke jwang'e ni mane mabeche ni malo mogik kuom kidienje mag chiemo gi, ok ochuno nyaka icham mana mowuok kuom le kende. Kata dido dichiel ama diriyo e week tinyalo wile gi mowuok kuom ang'owa, mowuok kuom cham. Pi wacho ni pi imodho throughout, en wacho ni imodhe sa ka sa, ibed gi riyo kata ionge godo. To watemo wacho ni kik imodhe sama ichiemo, ichiemo tibudho matin ka dakika moko 30 kok imodho pi. Koro pi en waonge sane, iwang'e ni ibro madhe sama imadho chae, ibro chame, ibro madho pino sama ichamo kuon, nikech kuon oted kod pi, ibro chame, ibro madhe sama ichamo alot, nikech alot nigi sup moto oted kod pi. Koro ka pi e diere ka ibro modhe mang'eny, ma kiriwo godiochieng' kata odiochieng' mangima, timodho lita 2 gi wiye. Erokamano ahinya. Nitiere kamoro kama bende wang'iyo ga medruok mar ratil mar del mar ng'ama miyo seche mopek. Yudo ka thothne joma mine seche magipek ratil thoro medore, kendo yudo ka ng'ama ne tin kata ng'ama ne randere koro dichiel entiere kod del madongo. Kang'eyo ni kidienje mag chiemo ema nyalo miyo ng'ama miyo bedo rabet kata maduong'a e size mar del. To kang'eyo ni bedo rabet kata medo size ahinya en gima ber seche ma ng'ama miyo pek kata kamana kwa ino mamake maka kanyo wakawiyo ka waduogo to kanyo ema dhi chako godo, omiyo kata ino wuon yakwara mugia jwa kik dhi mabor kik isudi. Ka waduogo to wang'iyo ratil mar del kod mine mapek kwa kanyo to wabong'iyo ang'o, wabong'iyo kacha vitamin
vitamins, supplements, mabende ngama miyo nego bedi chamo kata daktari no singe kono matin to podo bomedo dhie matut. Omiyo kikidhi mabor, kikisud kata matin. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah, huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ero nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ponana ni hero wendni mar Yesu teko. Kuom ng'wono mar Kristo, bonyesa *860 *416#. To parne ya, Ramogi TV, ene od jower duto. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chick by Term 1 capitation mare no bedo matin kabisa. The little manor matin manor no bedo depleted. Mapiyo kata kodonjo pok wadonje ko curricular activities. Jotend sikunde primary gwenge ma Nyanza ywago nok gi deko mar omenda ma sirikal chiwo ne sikunde. Sirikand kaunti ma Nairobi nigi chenro mar puodho kaburini mag ji giwegi bang' kar iko ji Malang'ata pong'. Beaches mani imbo te kata Bondo sub county ware kende maonge ot. Koro afeli anto wan ma ang'o manotimre. Ofis ok nyal duokowa. Kamwanyalo ide duoko beo. Jodak ma dho wath ma Waria mani Bondo e kaunti ma Siaya ywak e wi muko mar udi mane ni e dho wadhno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha ratil mamalo mar del.
thothne joma mine medo ga ratil seche magi pek. Kapok wadhi matut ne daktari ang'o momiyo joma mine medo ga ratil ng'eny ne seche magi pek. Erokamano, mana kaka nowacho kwa chako ni Iting'o ji ariyo. Kende oting'o ji ariyo. Nyathini nyaka donge ich ka, mano biro medo kilo. Mar ariyo nyathini nyaka bed gi pi motuge, mano biro medo kilo. Mar adek nitie kendo medruok mabede kind ngima ng'ama mama. Kaka iyudo ka rembe koro wacho ni hypervolemia, ngimane koro rembe koro medore malo. Iyudo ka fats kata boche mane dine samoro iyudo ka medore malo. Samoro iyudo ka kosechopo dweche 4 kadhi mbele, appetite koro ni malo, dono chiemo mang'eny. Koro mage achiel kuom gik momiyo onyalo medo kilo. Ratil makare mar ng'ama miyo mapek wanyalo wacho ni ratil machal nade? Ratil watemo wacho ni ng'at ka ng'ato mamiyo nigi ratinde monego bed nomedo, to abiro mana kawe kwa ujumla kata kanyakla niya. Iyudo ka ng'ama miyo mapek watemo wacho ni ber kochopo dwe mar 9 ka en gi nyathini kata kopek, onego bed nomedo kilo 12 gi nus. Katine, 12 kilograms, between 11 to 12, kinda paga chiel ga pagario. Watemo wacho ni nitiere ng'at moro mogamo remo ka dende tin, kata ka onge kilo moromo, to nitie miyo mogamo remo ka kilo ne ni malo. Watemo wacho ni ng'ama kilo ne ni piny onego bed ni medo kilo mang'eny moloyo ng'ama kilo ne ni malo. Nikech ng'ama kilo ne ni piny onego bed ni medo kilo mare owuon kaka ng'ama miyo kaachiel to gi mar nyathi. Mar ariyo watemo wacho ni e kind dwe mokwongo, dweche 3 mokwongo, mama onego bed ni medo kind kilo 1 gi kilo 2. Kodo ka miyo ni samo pek, to ene dwe mar 3, onego bed ni kodhi pimo kilo, kopogore kilo mane godo kapok ogamo remo, onego bed ni gi kilo 1 kata 2 ewi mano. Bang' dweche 6, onego bed ni gi kilo 3 kata 4 ewi mano. Mane ngodo dwe mokalo chande. Kodo ka sama miyo odhi bo pimore bang' dweche 6, onego bed ni osebedo gimoro kilo 6 gi wiye. Bang'e mama koro en dweche 8 ka koro chiegni konyruok ne, onego bed ni gi kilo 10 to gi 12 gi nus diere kanyo. Kodo ka nitie miyo mogamo remo ka kilo ne ni piny, en onego bed ni omedo mang'eny mogik maloyo miyo mogamo remo ka kilo ne ni malo. Erokamano. Ka ber to onego bed ni ng'ama miyo medo ratil ok ni owito ratil diere mopeka. Manyiso ni seche moko watir kod ratil mamalo, wanyalo bedo kod ratil matin bende seche ma ng'ama miyo peka. Ang'o manyalo miyo ng'ato bedo kod ratil matin mokalo, to chandruoge mage mar ratil matin mokalo biro godo ni ng'ama miyo mopek e seche mopekni? Adira makende onego bed ni miyo medo kilo sama ka ber onego bed ni medo kilo. To nitiere seche moko medo ka ng'ama miyo kar mondo med kilo to owito kilo, mamano onego bed ni ber. Mokwongo wayudo ni ng'ato nyalo bedo ni lalo kilo nikech paro mang'eny. Samoro gamo remo to wuon nyathi otamore wachni kata alwora mane otamre wachni. Kodo ka mama ni paro chande to chako timo ang'o, chako lalo kilo. Mar ariyo ka ogamo remo to kako yud chiemo moro monge. Kodo ka samoro en mancho dhi manyo to eko chiem to sama koro ogamo remo ma koro weche ng'eny ma otingo ni koro onge kako ti onge kako chiem. Mar adek nyalo bedo tuoche. Iyudo ni mama ni samoro ogamo remo to dende poko yie maber ni en gi ich, poko yie maber nikech ng'eni del be nyaka yie ni otingo nyathi. Koro iyudo ka dende temo go nyathini mondo owuogi. Iyudo ka lweny mane kind mama gi nyathino be nyalo miyo owit kilo. To iyudo ni achiel kuom madhara mag wito kilo en ni nyalo nyuolo nyathi mosetho chuth. Wacho ni stillbirth. Iyudo ka sama kilo ni piny, nyathi ok dong makare, onyalo tho. Mar ariyo inyalo nyuole lakini nyuole gi kilo mapiny. Inyuole gi kilo matin. Nikech ok oyud chiemo moromo, ok oyud madini moromo, inyuole gi kilo man piny. Ama mar adek nyalo ko nyuole to en gi kasoro moro kuome. Samoro nyuole ka lwete konchiel onge, ama samoro nyuole ka wiye ok owuok kare nikech ok ochiemo makare. Kodo ka bedo gi lalo kilo ni onego bed ni litnwa moloyo kaka lakteche kaachiel to kod miyo moloyo medo kilo. Erokamano. Kaka mine mapek samoro thoro ga bedo kod gombo gik mopogore ma ok chiemo. Kuom ranyisi nyalo yudo ka ng'ama miyo mapek odwaro cham lo, samoro dwano cham maka, samoro dwano cham sabun kod gik makamago. Samoro bende chunyo kete mane chiemo moro makapono ni en mchele moted gi waru. Tena na mchele moted gi waru no emo dwano cham ahinya ka koro ok ongi chiemo mamoko. Ma bende isipimo no e chenro ni ka chiemo ko bedo balance to dhi konyo ng'ama miyo no. Ne cravings kaachiel kod chiemo moko kawaida. Ane mine mapek chandruoge magi nyalo biro godo kuom ranyisi chamo lo kata chamo dowa. Iyudo ka samoro ng'ato chamo od biye, ng'ato chamo maka, ng'ato chamo sabun kod gik makamago. Iyudo ka kaka nowacho
mokwongo ni nitiere hormonal changes hormones mag del mamani del lokore nikech koro oting'o ng'ama chielo ka monego bed nopidho. Koro ka mamani samoro ok en kata chiemo kende, samoro kata harufu odo mana owinji kuma koth chwe, owinji harufu mar lobno ama owinji perfume moro moket kumoro. Koro ka hormonal changes gi miyo mamani gombo gik ma ok ni kare. Koro temo wacho ni achiel kuomgi en nyiso mamani ni gima timore nitiere kidienje auchiel mag chiemo ni tiyo godo. To michamo ni ma ok dhi konyi. Koro ikone ni in wuoni gombo chamo lo ema chunyi gombo. To nitie gimoro ma kichamo mopogore gi lo to dhi konyi. Koro kanyo introduce supplements wach ni mama mohero chamo lo kimie IFAS iron and folic acid to chunye timo ang'owa, chunye chako jok kilo. Ka nitie mama moro mohero chamo chiemo kit chiemo achiel ok en rach nikech mano gima chunye oyie. To koro temo keto ni sama ohero chiembeno timiye gi chiemo mamoko. Samoro nyathini okete apoth mapoth ni mondo timo ang'o omadh sate. Koro nyalo kawo mkate tikete bathe kanyo. Koro nyisa ni chama mkate nini timadh ga podhi ni. Winjo mondo okowe godo. Samoro iketo ne kanyo mchele otim gang'o omadh ga podhi ni. Koro okiwe ochama podhno kende. Kama ne machunye ogombo titemo kiko ne chiemo mamoko. Koro okocham gi pache ok bibet kanyo ni sande lakini nikech apoth ni kanyo obro chima yo makare. Hapa ni gimite monyiswa ka Dr. Kevin en ni mind collective responsibility. Tiende ni seche mang'ama miyo peke ot to en tiji duto te mar neno ni miyo ni ochiemo maber. Samoro neno ka chunye gombo gik magalagala kaka mok chiemo go iwinjo gima daktari owacho. Samoro bende kamigologie ok golgi kama ber ahinya, kama ler ahinya. Koro nyaka ing'i ane kaka in wuon inyalo konyi. Tijni ok en mar ng'ama miyo mapek ni kende to en tij familia duto te mondo migirit ng'ama miyo mapek kachiel kod nyathi mantiere iye. Ne wang'eyo kacha weche mag underweight bende wacho kacha ni wanyalo yudo nyathi ma stillbirth kapo nono ng'ama miyo dende tin ahinya. Nyathi inyalo nyuol kod fuoni mopogore ma samoro ok odongo ko develop kaka dwarore. Nyathi inyalo nyuol kod tuoche nikech ok oyud madini kaka dwarore. Mano bende paronwa ni tem matek mondo michiem makare, tem matek kaka ng'ama dichuo mondo mi provide ne ng'ama miyo seche mopek mondo wayud kaka wanyalo konyore. Wadwa ni mondo wang'e kaka wanyalo ting'o chiemo kata rito chiemo kata handling food ne ng'ama miyo mapek. Samoro en miyo maloko ok onyal yudo thuolo mar loso chiemo makare. Samoro en miyo matiyo madhi e tich kata dhi e kibarua ok onyal yudo chiemo makare kama entiere. Ere kaka onego bed ni oloso to handle ma ang'o ni en gi supply maber nyaka ang' seche modok e ot godhiambo kata mana kaka wacho chande en ni ting'o nyathi kata bedo mayach en safari to safari ji ok dhi kendgi, idhi gi ng'at machielo. Koro gima temo wacho ni achiel kuom yore monyalo miyo godo mama ni winj kata chiemo yo makare en ni onego bed ni en jukumu mar familia te. Mano namba achiel. Watemo wacho ne joma wuone kachiel to gi nyithindo mosedongore ni sama mama pek kata sama en e safari no ber kikonye. Achiel kuom gima nyalo miyo mama ni chwanyre ni samoro wuok dhi manyo to ok onyal nwang'o nikech opek. Ting'eni sama baba nitiere yot mondo tim ang'owa mondo chiem nikech chiemo nitie. Ok en chira tedo ne ng'ama pek. Kendo ok en chira konyo jaodi kata miyo motimo ang'owa mapek. Koro temo ng'iyo ni achiel kuom yo monyalo konyo gi godo mondo chiem makare kata handling food en nyaka obed gi ng'ama konye e seche mopek. Mar ariyo watem kete mondo obed achiel kuom joma timo ang'owa manyalo bura mar chiemo e odni. Ing'eni jomoko en ni baba owacho ni kawuono en ring'o, baba owacho ni kawuono en omena, baba owacho ni kawuono kata ng'ama miyo ni ok dwa. Koro watem wacho ni sasa mondo ochiem maber wakete e migawo ma wacho gimichamo kawuono. Koro gima chunye ogombo cha em wacham kaka ang'owa familia nikech wamiye okang' mokwongo e yo mar chiemo. Kwa wacho ni wadwa chamo gima wane mwadwaro to en ok odwa to bro ni sande to mano bende bro mede paro matimo ang'owa mamiyo oluz kata olal ratil. Watemo wacho ni en owuon namba 2 obed achiel kuom joma wuoyo wi gimichamo e odni. Mar adek wayie ni opek to wamiye gima odwa timo ang'owa odwa chamo. Wacho ni kawo ni naboka kik watame wabok ne aboka mareno modwaro machunye dwaro no to wanatimo ang'owa wachiel maro. Koro yudo ka en owuon wamiye nafas mokwongo gimichamo kaka odware samo dware. Mar adek kik wakete ochiem kaka wan ne wachamo breakfast lunch supper. Samoro chunye agombo kana kuon saa 3 okinyi mane gima chunye okete watenda kuon mondo timo ang'owa mondo cham. Mar 4 wateme ng'iyo ler mar chiemo ma ng'ama miyo chamo. Yajote ni sama miyo pek kinga mar dende jadok ga piny nikech koro en ji ariyo. Koro en ng'ama kata tuo matin homa obiro kata ich kach obiro kata tuo moro amora mobiro nyalo goye e yo mayot. Koro watemo ng'iyo ni to ler mar chiemo ni chal nade, sende mochieme oluok machal nade, chiemo mochamo olos machal nade to ume machal nade. Koro kik wamiye chiemo molil
samo chiemo. Watemo ng'iyo ler mar aluora mar chiemo ni sama ilose to gi sama ichame mesa ka. Erokamano nyamanyiso ni en wuoth ma ji onego wuoth kanyakla. Samoro ni wache, samoro an mano okalo na matin, wach mar ratil mamalo saidi, wach ratil mapiny, kachiel kod ratil man normal kata ratil mowinjore seche ma ng'ama miyo pek. Mula ratil mamalo saidi, bentiere kaka nyalo affect ng'ama miyo. Kamano, ratil mamalo zaidi mochi ni obesity. Ingeni achiel kuom gima jatimorega kama miyo pek en ni pressure jadhi malo. Pressure jadhi malo nikech namba achiel sama nyathi dongo e ich kae to nowacho ni ich kuot to di oboe. Oboe sama odiye ok oyawre moloyo kaka onego bed ni oyawre. Koro iyudo ka mama ni oxygen moyudo timre nade dhi piny. Koro iyudo ka sama oxygen no dhi piny dhochu nyaka goch mang'eny kata nyaka goch mapiyo. Koro iyudo ka mama ni en gi pressure kalure gi no pek. Tichake mede kendo kilo machielo ewi pressure no. Koro achiel kuom gima lit en ni iyudo ka ng'ato samo pek pressure jadhi malo. Koro kichake mede kilo mar ariyo to adundo ne tiyo matek motimo ang'owa mokalo kama kawaida. Koro iyudo ka onyalo bedo gi tuoche mag adundo manyalo miyo kata nyathini buogi kapok sa oromo. Mar ariyo iyudo sama ng'ato kilo ne odhi malo kabisa to onyalo chwer remo ka sane podi. Mana ni pressure ni koro malo manyaka remo chako wuok. Koro iyudo ka nyathini samoro wuok ndalo ne podi nikech ang'owa kilo man malo. Mar adek nowacho ni kilo madhi malo ni nyalo bedo ni boche timo ang'owa chokre e piny ich ka. To wacho ni nyathini odo ni mondo obed gi mfuko maduong' motuge kendo molokore. Koro iyudo ka sama ikawo kilo mang'eny timiyo mamani kata sama omedo kilo mang'eny to diyo nyathi. Koro nyathi nyalo kata wuok kasa ne podi. Mar ang'wen iyudo ka nyalo loro mfuko mar nyuol. Iyudo ka sama koro chopo sama odhi nyuol to mfuko tin. Koro iyudo ka nyaka tim ang'owa nyaka tim operation. Koro iyudo ka kilo mang'eny ni ok ber kata kuom ng'ama miyo. Erokamano. Kilo mang'eny ahinya ok ber, kilo matin ahinya ok ber, kilo mane diere kanyo ema ber. To ibro yudo kilo mane diere no e yo machal nade kichamo chiemo makare. Chiemo mage kidienje duto te mag chiemo ma kaponono ni gin magero del, kaponono ni gin makelo teko, kaponono ni gin madini kaka vitamins kachiel kod supplements mamoko bende nyaka ine ni yudo gi e yo makare. Adwani mondo wang'e ne e yo machok mokalo Dr. Kevin kaka inyalo rito ng'ama miyo mapek mondo mi obed kod ngima makare. Amiyo odiochieng' achiel konywa plan meal mar ng'ama miyo ni chakre okinyi breakfast nyaka ang' odhiambo seche modhi nindo. Mana ranyisi, mano mana ranyisi. Kuom ranyisi wach ni miyo peka to en gi nyathi madonge iye to osechako clinic mano dhi e clinic. Koro wach ni miyo ni onego bed ni nindo moromo mondo pache oyue. Kochiewo gokinyi kuongi miye pi mamoro mondo tim ang'owa omodhi. Wach ni pi lero chunye. Koro nyalo miye e kikombe achiel mar pi mamoro omodhi kapok otimo gimoro amora. Kosetieko modho to rudho lake to bedo maler. Kosebedo maler to ayesi loso nyanyuka moro. Iwinjo moloso maber mi iketo kata ka en soya kata iketo njugu no kata iketo ang'o to osedo nyuka na maber donge. Koro omadho nyuka no. Kosetieko madho nyuka no to oyweyo matin. Onyalo madho nyuka no lilo nikech oting'o proteins e iye kanyo to chake moko kikwa ole. Chake moko nikech wacho ni calcium mane chak chande bro bind iron mane iye kanyo. Koro chake moko kikwa timang'o kikwa ole. Kosemadho nyuka ni wach ni ochiewo gimoro saa 2 okinyi omadho nyuka ni. Owuok koro ochieng' nyaka gimoro saa 2 gi nus saa 3. Kose ochieng' to duoge ot kae koro ewa loso chai kata gi mkati. Samoro en chai mar chachak to wan gi rabuon kata wan go muogo kata wan gi nduma. Kose madhe to yueyo. Kose yueyo en gimoro saa 4 kama onyalo wuok owuotho otimo atima gike nikech ni nyaka otim ang'o nyaka onja dende. Ochiewo gokinyi osemodho pigcha osemadho nyuka ne cha ochieng' oduogo. Kochopo gimoro saa 4 ka wan go lemo apoyo moro e wang'ado kata avocado moro kata rabolo moro ochamo. Samo chamo ni to kendo thumoro matin owinjo otimang'o ogol paro. Kosetieko mano to warito saa 7 diere ka en gi pi e chupa maler momodho kata pi olemo warego kata juice moro kata machunga moro kata rabolo moro en go demesa kanyo madho mos. Kochopo saa 7 miyo onego bed chamo kuon kata ka en kuon ama mchele kata ka en mchele to galo to nyaka bed kanyo to gang'owa gi protein. Koro samoro ni wan gi kuon gi skuma gomena e ot ka mane mantie. Wasepenje ni tidware mochiele nade. Wach ni kik waket nyanya owinjo ka chunye jawre kata dry kata heartburn. Wasewinjo wato ne kuone no gi skumbe no gomena no. Samo chiemo to gomba ka kode mesa ka ok wajwange ni koro nikech ni pek in bede kona cha onego bed wachiemo kode kumoro achiel. Bang' tieko mano gimoro 30 minutes kata 40 minutes omodho pige. Kotieko kendo nyalo chako wuotho matin donge. Wawuotho e ot ka wago mana mbaka wa kwarito. Kochopo gimoro saa 10 wan gi nyuka.
kata wan gi glass achiel mar chak dongi ngeche wamadho nyuka gokinyi samoro nyathi nyuka no koro kwe kodwa wachwako chak moro matin wamadho ka kwa madho chagni gimoro sa 10 to wan kare oyueyo dongi samoro dwa nindo matok sa 7 ama nindo matok sa lunch oyueyo diere ka otima gike kama kawaida wantie gi nyawo lemo ma okalo goda kale wiye ka kana njugu moro mochiel motimango omuoda kochopo godhiambo to wapara ni onego beni muonyo ifas dongi en gimoro sa chielo tieno wachni muonyo ifas ni kose muonyo ifas ne dakika moko 30-40 ochamo sapa samoro chini sapa ni en kawuono do mana chamo nyoyo ema chunye gombo amore mana madha poth moro gi kuone ma chunye dwaro to atika teko chiemo machal kamano koro kose chiemo to wang'iyo ni kochiemo sa achiel odhi kitanda sa 3 omire 2 hours nikech wacho ni ijni okuoto dire koro kodhi nindo ka sama chon onya chak bedo gi leny madhi chame gine kama Director na Philip Ochieng wacho ni gi uchumi kaka chal ni ng'ato dak chiem kamano daktari mano ne mana ranyisi ni kaber to inyalo time kamano kata kamano tire kaka inyalo tug kode gi gigo mantiere machiegni tekni en chiemo ma balanced tekni olembe ntiere yeka tekni yueyo kata rest bende nitiere yeka tekni gigo magolo paro bende nitiere yeka to bapa ni wiagut apa ni bera chuth kendo ngama miyo no bro dhi maber mokalo amor mokalo kenda duoko niro kamano pono ni ngato dwa tudore kodi mondo Mohamed go bekni ina ginyalo yudi kanye kod namba ni mar simu Dr. Kevin elo kamano koro gie sani to antiere Ugunja mano Siaya County atiogi the Hanas Medical hospital to be angi private consultancy wanyalo tudre koria wanyalo biro kuma inti wanyalo konyi to gie namba na mar simu en 07 08 250 306 0708 250 306 adokero kamano makende kendo wamor mokalo kod puonj mimi odi chieng makawuono mano en Dr. Kevin iwinjo kaka wagombaka kotendo kod chiemo makare ne mine mapeka waduoko ni erokamano makende in bende jahera mar chenro ni waduoko ni erokamano makende to chaka chona mari to dinde yo makare gi chiemo makare kapok ichako bedo mapek kata kapok ibet mapek kae to seche mibet mapek to mana kaka daktari owacho no Richard Masani iluonga ni Ruth Otieno kawa wacho ni ngima en mwandu